Winjo weche manyien gi Collins Okaka. Kumachielo weche moko mabendo tenro kod mago magarita en ywak medo wuok kuom jopiny luora ma chiro manango e sub county Mabondo kaluwore kod lipode mag rochruok magarita e gwengego ka lipode mag dukni mituro kendo ikwalo e mwandu kod ka kuo mag ang'enge odwa medo jimbore alwora no kakoro jodak go dwaro mondo migawo mar arita one kaka nyalo donjore wachno mapiyo kaka nyalore mondo mi giyude resruok mana kaka miyo ler kod ripota marwa County ma Siaya George Amolo. Jakom chiro manango kuno migosi Elias Abidha Sibondo oywago wach medruok rochruok mar arita e alwora no kakoro kwayo jotend arita mondo mi omanye yor tieko midhiero no. Ung'eyo ni wan e Desemba sama koro arita rachie kabisa kendo ung'eyo centers kata moloro nango kar kaeri osemonji gi yore mang'eny. An adona kuwa ni jo ohala sani ywak kabisa nikech ng'ato yawo ohala to hande moyawono jokwe kwalo sama ng'ano kotiyomna gi loan. Jospe motelo weche mag arita wuoguru oko mondo ukony jopiny. Nyithindo matimo gigi walugi uru mondo watergi sirikal mondo nyithindo oteri e kot olu kodgi chik. Jopiny winjo marach jo ohala kwalo sama ng'ato loko mono ohala gi loan to ohala ne kwale. Migosi Abidha mano wuoyo gi Radio Ramogi e seche gogo kono jo ohala wetene mondo bende otemie konyo e rito ohandgi giwegi kata ka girito mondo migepe mag arita okaw ting' mar konyo midhiero no. Akawo thuolo mondo awuo gi jo ohala kendo awachonegi ni kochakre sani koro saa 5 biro yudo ka oselor gimoro amora duka oselor jokata matedo simu gigo te oselor te mondo mi weche mag security odhi mbele. Ni center odong' mana mag ne jorito kende mondo jorito yud kaka rito. Achaka wacho kendo ni nyaka wariwre te mondo wakony weche mag security. Johala duto te manango nyaka wachik itwa nyaka waritre mondo piny odongre. Onge piny madongore gi maundu. Bende certificate miyo ng'ama ja maundu pok na winjo. Ne bende ogolo siem mager mokalo ne jogo maweyo nyithindgi ka wuotha oyaye kotielo ni mago gik marwako nyithindogo e timbe mag maundu. Adoga nuoyo ka wacheno ne Desemba. Wach mar nyithindo jonyuol oweyo ni miel nango sabu ni koro ng'at nyathi matin soma ja skul ja form 2 ja grade kiadi ni miele basa boro wechego waloro. Nyithindo madhi sikul ok wadware center kochakre sani ni nyathi moro koko be miele basa boro tieno. Mano gima onge. Rit nyathini bet kode dala to ng'ini giwuotho gi ng'a. Kwa mako gi center ka ibiro yudo gi bondo nikech wadana rita kwe mondo bedie makaromo higa manyien to nyithindo dhi sikul mok nyathi moro chwanyre. Apiko miriembe center ma onge taya gotieno tiriembe diro tieno wabiro maka apiko no wabiro mako gi wuongi ibiro chaji e kot. Magi owacho mana ndalo ariyo kende to ka jo maundu mapok oyangi nyocha ne ochielo gi magina ma onego ja ohala moro e apaya mawuok nango kuno kochomo Bondo kendo nonro pod dhi nyime nyaka sani. Ne Radio Ramogi e County ma Siaya, an George Amolo. Koda riwruogo kinde pacho kaendi mano